Erokamano ahinya. CPA Evans Ogutu mana kintiere kaunti ma Migori kanyo isebedo kiwinjo kata mana kaka watwak nowacho ni osuru maket kod bagi nikech wapuonjo nyakwa mga jwang'a nikech osuru manochik kaluwore kod chik mar omenda ma bende jatend piny nosechiwo e koke. Japiny chako winjo pek mar chakre odiochieng' makiny mano dwe mar 7. Koro nwang'iyo mana kidieny ka kidieny. Dwe mar 7 giwinjo pek mane, dwe mar 9 giwinjo pek mane, kanyakla kod dwe mokwongo mar higa mabiro nitiere chieng' chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar 1 mar higa mabiro be nitiere kuom osuru ma bende biro bedo ka ichako ing'ado. Dibed ni wawe more dwe mar 7 ka kapok wang'iyo dwe mar 9 ni gin osuru mage ma bende biro bedo ka ijuogo japiny. Kenneth. Kenneth, waulos CPA Evans Ogutu Musainya. Erokamano ahinya Sharon. Ing'eni ng'eny ushuru madhi hinyo japiny kata ng'eny ushuru ma affect the common mwananchi, ng'at moro mapiny kabisa. Taneno mana ka gichakore dwe mar 7 ka. Nikech chakre tarik 1 dwe mar 7 VAT mar petroleum products ento koro ichake sani, manyiso ni pek ne ichako neno tarik 1 dwe mar 7 nyaka higa chon. Ichako iyudo ni pek ng'ama ne nie e sirikal mane tiyo gi payslip kata ng'ama ne nie private sector matiyo gi payslip, embe pek neno chakore tarik 1 dwe mar 7 ni. Kichako ing'iyo other sectors mag iwacho na nyaka mine matindo matiyo ma nyithindo, jok manigi nyithindo matindo matiyo gi diapers. Diapers ma wacho ni imported cha embe ushuru ne nikech giwacho ni gidwa promote local industry, gidwa promote jowa ma loso gi ei Kenya ka. Manyiso ni kane watiyo gi maoko embe nengo ne omedore mana gi sani. Jok mane tiyo gi imported rice gimbe nengo mag ushuru gi ochakore mana sani. Jok matimo betting neno ka ushuru nikech sirikal neno ni ji mang'eny neno ni gik machalo betting gin gik moko ma addictive, manyiso ni ng'ato ohero time manyalo loyo tich man gi nengo, mano be usuru mana momedore gi sani. Lakini nitiere yot mibe japiny ma wachako yudo chakre tarik 1 dwe mar 7 kaka sirikal temo jiwo ni kik wabed ni watiyo gi yore mag maka kata yien kwatedo. Koro nengo mar gas, liquid petroleum product sani gichako duoko piny. Jok machulo mane ose establish, jok mosegero udi machulo rent, iwacho ni machoko rent, iyudo ni turnover ni rental income tax mane en ga 10% on your gross, 10% mar pesa duto miyudo weche mag rent sani giduoko piny to 7.5%. Koro subsidies mag fertilizer nikech ineno kaka sirikal mar Kenya Kwanza migawo gi mar bottom up economic transformation and climatic adaptation agenda margi, nitie areas magitemo ng'iyo mondo mi areas go oyud nafu, mondo mi jok machakore tarik 1 dwe mar 7 ka sani to chak yud kaka manufacturing sector. Gitemo ng'iyo ni ing'ama manufacture implements, ing'ama manufacture utensils. Chakre tarik 1 dwe mar 7 dwa mi thuolo mondo mi iyudo kaka inyalo yudo pesa ni manitiyogo e loso kemni mondo mi gigo chako donji. Chakre tarik 1 dwe mar 7 jopur mag rech ei Kenya ka dhi bedo maber nikech iyudo ka gitemo keto usuru ne ng'ata manyocha kawo migawo mar kawo rech, mar chamo rech moa oko kata manyocha kelo rech koa oko e nengo mayot. Koro manyiso ni nitiere gik moko machakre tarik 1 dwe mar 7 ahinya ma affect japiny, to en nengo mar mafuta ma gidhi yudo nikech mafuta iwacho ni production is a value chain, ok en gimoro achiel matimore dichiel. Manyiso ni nengo mar kama idho godo gari mas gi 50 sani inyalo chaji 200. Sama inyalo dhi e supermarket chakre kiny inyalo yudo ka nengo mar mo, nengo mar sukari, nengo mar sabun omedre nikech weche mag ushuru ma koro odhi oketie e mauta. Koro ng'eny gik ma in a short term ng'eny gik ma affect
oganda wa sani to dhi chakore tarik 1 dwe mar abiriyo kendo effect gi kata impact margi dhi bedo realize in the next few days kata few months.